to wacho ni onego wapuonj jowa kaka ing'anyo. En opuonjo joge kaka ing'anyo malomo nade. Ema wacho ni higni 15 asebedo gi experience. Ema miene no kanyo che. Mano experience mar ng'anyo kose experience mar mar telo. Tema se wacho ni mokwongo statement mara ni gima duong' kabisa ni article 37 no pok watiyo godo kaka jo Kenya to moloyo sana oganda wa. Ing'ini ng'anyo ni king'i kata samo wuene joma nigi pek mar ng'anyo kata joma tho sani gino nagi. To en penjo mabiro ni bunda penjo nagi ni en marang'o igni gi te. Wane manyaka wachwe remo eka demokrasi bedi. Wane manyaka wadhi e ng'anyo mohewa ja Kenya mora mora. To wan bebe manyaka negwa. En ang'o miyo to ng'anyo to wacho ni nyaka wadhi mamul. Gima nyaka ma pod chanda sani ng'anyo mamul ni pok obedo. Nyaka bedi higni 15 go. Munda wachi ni pok obedo nikech kata manyoro ni Kenya ng'anyo nicho chak ni mayom. Gima gichako go ma pod chanda kaka seneta ma Kisumu. Iyudo kaka hotel maduong' mondiko nyithindwa machalo kaka Sarova mar Imperial cha. Ni jang'anyo dhi gi kidi. En gima miyo ni naweyo wach mar politics weche mag ng'anyo go. Nikech onge kaka wakonyore. Wan kore ema waketho gigewa motimo ang'owa. Ndara mo wakwayo no ema wamoke mach. Kendo wacha kwayo sirikal no timo ang'owa obio losi. Mano ok en ng'anyo. Nitiere gik mabeyo mwanyalo wuoye molo kaka wan e bunge kucha. To kata mnakinjo kaka jopiny loso usiwacho ga bende ni jo maundu jonjore bende jariwore wachi ni gono. Ng'anyo no kosewuok kaka Kisumu kaya koredo ka jonjore ni malo mohewa ng'owa jang'anyo. Janjore ne miyudo ka en sani en nyaka gi bunde. Janjore no en men nyaka gi bunde mowuothe iye kanyo. To mane momiyo icha gweno ticha ogwang. Nikech ka polis sani dwani mondo okony mwandu. Janjore cha botinga ng'owa kaka manyege timo Nairobi ka ebo tingo bonde owuotho odwa kwalo kamoro e kido mar ng'anyo. Polis koro bed gi chien koso polis nyaka tund kanyo. Mane penjo mantiere godo dibed ni kata mna kaka oganda